Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Machiegni jaera mar LTN Luo Trending Nation kama yude weche duto te matimre Luoland gi chuothe gi kukune te. Ka ok yude ka to kare pok otimore. Team mar LTN kotelwa kod CEO Umari Nash kachiel gi Kwach Rakido. Mit mar otanda kelo jiemo kod Jasup Oleng to dwaro wakelo ni tugo mong'eny matindo tindo mideno ni Kapango series. En chenro madhi mi mor kendo hilo matugo ma miyo ganda mor e tunge piny. Omiyo ikri kendo kibedo mos. Ka ok kamano to aradu kodi Teacher Beach mibro kelni tugo mamit miluongo ni Kapango series. Wagonu erokamano nikech kata Muma bende wacho ni ji ariyo ok wanyal chako wuoth kapok wawinjore. Matiende ni ok wanyal timo gini ka uonge kodwa. Inyiew bundles mari, i-charge simbi, warad kacha iki Teacher Beach. Kelo nigi Totofina Chogo. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.